Ok dang wawach ni gimoko duto terach. Nyasaye omiyowa muya wayueyo. To Kenya as a state kama wasechope, wan mabor sana. Mokwongo, wanyalo paro Kenya ni kama ne ogolo bila odhi e piny mar Haiti mondo dhi ogore gi jambazi goons. Koro iyudo ka watiyo gi taxpayers money mar Kenya mar dhi konyo Haiti goruok gi goons. To kwaduogo e pinywa ka, Kenya as a nation, pinje moko neno wanade ka state mar Kenya okawo goons gitiyogo mar goyo jopiny machiwo tax marito piny Kenya. Koro Kenya okwan kare, nitiere pinje mamoko nenowa yo mopogore nikech Kenya nwa okawo okang' maber mar dhi konyo Haiti, to wan pinywa wang' to waneno. Emomiyo wawacho ni wa vijana kik waol, wadhuro dhi mbele, walos pinywa. Mano pachi ka tudore kod kaka ineno ni piny Kenya chalo gi sani.